Pod jo Homa Bay mangima ni mondo wabed kod kwe, kik wawach weche moko manyalo ketho arita kwe e Kasipul gi Homa Bay. Kane abiro dalana ka tayudo information ni abedo trailed. Koro kayudo information abedo trailed, koro alweyo yo mane owinjore be nalu. To nikech yora neno ka yo mabiro kani e yo maluwo. To sama winjore be nalu yoro, koro nochuno maluoro madhi nyaka Gamba from another route manaluwo. Koro achaka awuok from the opposite road koni. Koro anyiso jogo ni mondo oyaw na gate ahead. Koro kabiro tadonjo dalana. To kare joma ne rita e Rwanda ka. To sama ka gibiro ni koro security na mane bende nowuok gi matoka ka mane obiro Homa, biro to meet kodgi kama ne giponde ka. Ema kae to kineno gi ni to kibagi ni to bunde mokwongo bagi, mar ariyo ma koro giaye gi ng'wech. Ka gigine ni to gi exchange fire. Koro gigine gibayo lisasi that weapon nikech ne giparo ne an ang'o ne an yiende. Ne pod ok akawe so serious. Koro ne pod ang'iye, naparo ni maybe ne gin empty threats. To koro it has come real. Ma koro chuno ni nyaka koro akaw necessary steps.